Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano ne long'one mondo ayudra ka tinende kinde machal kod ma. Adwaro mondo walem kodi mondo wadhi nyime wami nyingi duong' kinde machal kod ma. Isekela ka kendo Ruoth, apuoyo nyingi man gi tekono. Aketo studio ni e lweti, aketo ji duto matiyo e lweti, aketo pastors gi joyalo gi padris gi bishobe gi reverends e lweti. Nyasaye igwedh eh, igwedh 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 studio ni kaachiel kod kama entie ni gi achiel kod wuon gi jotelo duto ma iye. Wach madwa yalo aonge go, in ema in gi wach. Kendo wach madwa yalo ni mana mari nang'o nikech an an jatichni. Ema idwaro ni otimre Ruoth e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo wasom kode Muma. Chakruok 28 matindo 10. Nyasaye wuoyo kodwa Mumano. Owacho e wiye malo ni lek ma Jakobo oleko Bethel. Nitiere wach moro manyalo sando ng'ato. Ji mang'eny goyonaga sime. Ji mang'eny oronaga message. An naleko, an naleko, an naleko. Muma wacho ni lek ma Jakobo oleko Bethel. Jakobo nowuok Beersheba kochomo Haran. Nochopo kamoro mobuoroe nikech chieng' nosepodho. Nonindo kanyo koteno wiye gi kidi, koteno wiye gi kidi moro ma nokwanyo kanyo. To konindo noleko noneno raidhi mochung' koa e polo, koa e piny mochopo polo. To malaika mag Nyasaye ne luwo raidhino ka idho malo kendo ka lor piny. Bende noneno Ruoth Nyasaye kochung' bute, kawachone niya, An e Ruoth Nyasaye ma Nyasach Ibrahim kwaru, kendo Nyasach Isaka. Piny minindoeni abiro miyi gi nyikwayi. Amiyo nying Nyasaye duong'. Wabiro some kaka sa medo dhi. Muma wacho Jakobo noleko lek moro kowuok Bersheba kochomo Haran. Ndiko wacho ni noleko ka en Bethel, kama ne entie ni niluongo ni Bethel, but nowuok Bersheba kochomo Haran. Bas nochopo kamoro miluongo ni Bethel, mi ndiko wacho ni nobuoro kanyo nikech chieng' nosepodho. Ka chieng' nosepodho, nobuoro kanyo. Andika lero ni nokawo kidi moro ma nokwanyo motenogo wiye to kidino be nokwanyo mana kanyo. Eka chien no, nindo notere te inindo ka e inindo ka ji nyalo nindo ji nyalo nindo kendo jomoko nindo kata godiochieng' jomoko nindo kata gotieno jomoko nindo kata gin e mtoka jomoko nindo kata gigo mbaka ji nyalo nindo mak mana nindo mar Jakobo opogore kod nindo ma awachono. Jakobo ne nonindo mana gotieno kende, otieno. Asto teno wiye gi kidi mokwanyo Bethel. Asto leko lek. Ji mang'eny leko nyaka odiechieng' mobwogi. Ji mang'eny leko gotieno. Ji mang'eny bora ni nindo osetere to leko. Jomoko be jachien ema kelonegi nindo mondo olek lek ma jachien dwaro mondo oleki. Koro Muma wacho ni kane onindo to po koneno gimoro raidhi, raidhi chalo kod dholuo masani mawinjore en ngas. Oneno ngas moro, ngas mowuok piny to chopo e polo. Koro wach masande ni eh, ngas nyalo wuok piny kama chopo e polo adier, ngas. Adwa ni ing'e nitiere ngas mar Roho Maler manyalo chopi direct ir Nyasaye. E sama noseneno raidhi moa e piny kochopo e polo, to malaika mag Nyasaye ne luwo raidhino ka idho malo kendo ka loro piny. Tie gima atemo lero, nitiere wach ma Nyasaye nyalo wuo dwaro mondo owuo kodi. Ok onyal wuoyo kodi kaka wuoyo kodi ni. Nyasaye ok nyal wuotho gi tiende mobi iri. To Nyasaye nyalo dwaro yore te monyalo wuoyogo kodi. Bende onyalo wuoyo kodi through lek. Onyalo wuoyo kodi kooro ng'ato. Onyalo wuoyo kodi through fweny. Nyasaye nyalo wuoyo kodi kiyalo. Mar Jakobo ni bet opogore matin nikech en nindo notere to kwanyo kidi e pinyno to otenogo wiye. Koro onindo to oneno ka raidhi moro owuok piny kato ochomo polo moriere. Winji. Wach Nyasaye ondiki no ngima kendo tiyo. Obet molo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Muma wacho ni noneno raidhi koa piny kochomo polo. To wach mane obwoge ni malaike mag Nyasaye gwenyore e raidhini. Malor lor, ma idho idho, malor lor, ma idho idho. To wachni nochando Jakobo. Nitie gimoro ma Nyasaye nyalo keloni mondo okonyi to nyalo chandi. To ang' openjo, owacho ni eka bang'e achien Noneno Ruoth Nyasaye kobet e bute, kawachone niya, An e Ruoth Nyasaye ma Nyasach Ibrahim kwaru kendo Nyasach Isaka. Piny minindoeni abiro miyi gi nyikwayi. Nyikwayi nobed mang'eny ka lowo, gininyaa malach kendo ginilandre koni gi koni, mi dhoudi duto mae piny nokwaya mondo agwedhgi kaka asegwedhi gi nyikwayo. Anabed kodi kendo anariti kamoro amora midhiyoe nyaka aduoki e pinyni. Ok naweyi kapok atimoni gima asewacho. Eka Jakobo nochiewo mowacho niya, Adier, kara Ruoth Nyasaye ni ka, to ok ang'eyo. Luoro nomake mowacho niya, Ma kama lich manade! Nyaka bed ni en od Ruoth Nyasaye. Jakobo nochiewo gokinyi mang'ich, mokawo kidi mane otenogo wiyeno, mi ochungo ka siro, mondo moolo kuome mo. kochiwe ne Nyasaye. Nochako kanyo ni Bethel, tiende ni od Nyasaye. To e kinde mokwongo dalano niluongo ni Luz. Eka Jakobo nokuong'ore kawacho niya, kawacho ni Ruoth Nyasaye. Eka Jakobo nokuong'ore kawacho ni Ruoth Nyasaye niya, A Ruoth Nyasaye, ka inibed koda kendo initelna e wuodha kimiya chiemo gi lewni, mi aduog maber e dalawa, eka nibed Nyasacha, kendo kidi ma asechungo ka sironi nobed odi. Bende anamiyi achiel kuom apar mag gik moko duto mimiya. Yiena lamo e wi wachni eka wawuoye. Wamiyo nyingi duong' Ruoth. Ang' irado gi Jakobo e thim, miwuoyo gi Jakobo. Chak ikele mikelo Jakobo mikone ni piny ma entieno ibiro miye, ibiro duoge. Jakobo nowuoyo kodi mowachoni niya, ka in irita ma in iduoga kaka isewacho, nikech in mane wach ni in irite ma in ibedo kode e yore te, ma in iduoga e pinygi. To achiel kuom apar nokelni. Nyasaye kare en adiera ni achiel kuom apar owinjo miyi nikech imakonigo bura. Achiel kuom apar itimonigo singruok. Achiel kuom apar en gik mimiyi madonjo e odi. Jehova, Jakobo osingore kodi mowuoyo mowacho ni nomiyi kendo kawo kidi mane otenogo wiye moole mo momiyi. Kare in awinjo miyi gik moko duto, a Nyasaye. Erokamano, oganda mawinjo wachni magi jogi, manena gi magi be jogi. An bende an ng'ati to be an giri. Koro dwaro ni otimre. Imi nyingi mosiko yud duong'. E nying Yesu ja Nazareth. Muma wacho ni ka Jakobo osebuok to Nyasaye nowuoyo kode ma Nyasaye owachone ni, pi, ni, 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 ni piny minindoeni an Nyasaye anariti mi anaduogi kingima. Muma wacho Jakobo nochiew gokinyi mowacho ni kare ma od Ruoth Nyasaye. Adwa wuoyo kuom gima iluongo ni od Ruoth Nyasaye ma Daudi ka Jesse nowuoyo kuome. Daudi owacho niya, ber mondo abed e laru mar hekaluni, bet abet e laru mar hekaluni kende, kare bet e od Nyasaye en gima ber. Daudi wacho niya, ni odiechieng' achiel kende ma ng'ato bedogo jakumoro be, eh, bedogo e hekaluni ber molo ndalo gana gi gana ma ng'ato bedogo jakumoro nono. Kar owinjo wabedi e hekalu mar Nyasaye. Jakobo ne kia ni kama noninde moteno wiyeni, owinjo wanindi e hekalu ka wadwaro Nyasaye, kendo ka weche moko opong'o chunywa to wadonj e hekalu. Ka wadwaro gik moko e nyim Nyasaye to wadonj e hekalu. Ka Kare ka ng'ato onindo e hekalu to Nyasaye nyalo wuoyo kode. Jakobo ne ok ong'eyo ni kama onindeno en od Ruoth Nyasaye. Omiyo Nyasaye nowuoyo kode ratiro ma Nyasaye owachone ni winjo Jakobo, anabed kodi mi anariti mi anaduogi mi anagwedhi, ok naweyi, ok najwang'i. Ka ng'ato obedo e od Nyasaye to Nyasaye timo kode gik madongo. Kawuono dwa ni bedo od Nyasaye, obed ni siget osemaki, duoge od Nyasaye. Obed ni wengeni ema rami, duoge od Nyasaye. Obed ni in gi pressure, duoge od Nyasaye. Obed ni anyuola ochayi, duoge od Nyasaye. Obed ni ionge nyathi, duoge od Nyasaye. Obed ni tich otami, duoge od Nyasaye. Obed ni chamo msara, duoge od Nyasaye. Obed ni pi wang'i chwer pile ka in gi chandruok, duoge od Nyasaye. Obed ni in gi wach moro midwaro mondo iwachi, duoge od Nyasaye. Jakobo ne kia ni en e od Nyasaye, to gima nofwenyo ne Jakobo ni Jakobo ni e od Nyasaye, ni Nyasaye wuoyo kode, moneno raidhi ka ngas, ka malaike lor to idho, malaike lor to idho to koni jowa kare kaka maber manade, kare ne an mane od Nyasaye. Eka Nyasaye nobiro mowuoyo kode. Kare ka ng'ato obede od Nyasaye en gima ber moloyo bet kamoro nono. Ka ng'ato obet od Nyasaye to Nyasaye nyalo wuoyo kode. Nyasaye nowuoyo kode nikech ne en e od Nyasaye mokone en Jakobo, en Jakobo to noparo nonindo e thim. Chunya paro ni Nyasaye norito kode sa mondo chieng' opodhne kanyo, mondo onind kanyo, Nyasaye wuo kode, nikech Nyasaye ne dwa wuoyo kode kaka Nyasaye wuo kode onge. Nikech ndiko wacho ni Nyasaye wuoyo gi ji e lek ka ginindo gotieno. Omiyo Nyasaye ne rito Jakobo mondo Jakobo onind kanyo mondo owuogo. Mumba wacho Jakobo nokawo kidi mane otenogo wiyeno mi ochungo ka siro. Nitiere gima inyalo chungo ne Nyasaye. Seche duto ma ng'ato odonjo e od Nyasaye, nitie gima nyaka ichung ne Nyasaye. Chung ne Nyasaye. Apuoyo Nyasaye no. Apako sana Rabi. Apako nyinge mosiko Emanueli. Muma wacho Kendo kidi ma asechungo ka sironi nobed odi, bende anamiyi achiel kuom apar mag gik moko duto mimiya. Apako Nyasachwa. Jakobo kosenindo ma Ruoth owuoyo kode, to nitiere singo ma giketo gi Nyasaye. Achiel, okwongo kawo kidi mane otenogo wiye moole mo mochungo ne Nyasaye ka siro mokoni kanyo koro bedo odi. Ariyo, owacho ni gik moko te ma Nyasaye osemiye obiro chiwo achiel kuom apar. Kar achiel kuom apar owinjo mi Nyasaye. Mano adier kabisa. Awachno moro chunya manade ni kare owinjo wami Nyasaye achiel kuom apar mag gik moko tendeng'. Jakobo wacho ni te mimiya abiro miyi achiel kuom apar. Ne an e chokruok moro to noyal wach moro man be adwa napimni sani. Wachno nodhi gi chunya kabisa. E, jatich Nyasaye ma nyoyalonwa nyowacho ni e ndalo mane owargie nopuonjgi donjo matut kuom Nyasaye. Adwa ni iwinj wach mawachoni. Koro ginie chokruok Nairobi Bama ka. Ei chokruok ka gigolo thuolo mar timo neno. To ng'at moro obiro mondo otim neno jalembgi ma be nowargigo. To ng'ani nosego lam kabisa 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 kabisa. Adwa ni winj wach mawacho ni wachni dhi konyi, dhi konyi adier, dhi golo jachien kuomi. To Kochako timo neno to konjo wadwa. An bende abiro mondo agone Nyasachwa erokamano. Hmm? Ji chiko itgi. Asemanyo tich e piny Nairobi ka gilala. To kawuono tabiro mondo agone Nyasachwa erokamano. Ayudo tich. Ayudo tich gi kambi miluongo ni East African Industries. Timo neno to wadgi penye kosetiyo to to iyudo barua, gimiyi barua. Ni a a barua to pok gimiya. To ere kaka iyudo tich? To wacho negi niya, adwa ni winj wach mawacho ni osiepna. Wachni notoyo chunya seriously. Owacho negi niya, ni e sama nadhi e dhoot, e gate mar East Africa Industries to To ng'at moro biro nogeng'wa dhoot molornwa, watchman noloronwa gate gi oko, ne wang'eny. To ng'at moro biro e gate gi mtoka. To sama oyawne ma watchman yawo dhoot dhigo kocha, to ariyora gi mtoka ni to adonjo. Kasedonjo e kambi gi iye, to watchman konena to penja nadhi kanye, to ago maduogo. To kaseduogo to awuok awuoka abiro. Koro aseyudo tich gi jo East Africa Industries. To ipenje ni ang'o ma iwacho kamano? Ni achung' e muma. To muma wacho nang'o? Ni Joshua 1 wes 9 wacho niya, ni Joshua, ma e chikna, kik ibed maluor kendo kibaji kik goyi, bende chunyi kik a, nikech an Ruoth Jehova Nyasaye an kodi kamoro amora minyono. Koro jatich Nyasaye cha wacho niya, achung' e muma nikech muma wacho ni kamoro amora ma wanyono kanyo osemiwa. Nanyono kuom kam, nanyono compound mar jo East Africa Industries osemiya tich. Nyasaye osemiya nikech muma wacho ni kamoro amora ma wadonje kanyo osemi, kamoro amora ma wanyono kanyo osemiwa. Donge anyono lobno, aseyudo tich. Chokruok orumo. Kiny gidhi. Kiny odok e kambi. To ging'eny kabisa ni chung' achung'a. Nikech osenyiso Nyasaye ni ondiki. Adwa ni winji ni gima ondiki ok kal. Adier ok kal. Som Muma mondo iyud ni gima ondiki ok kal. Isaya koro kawacho ni dwa Ruoth Nyasaye ka kinde po nitie munyalo yudego. Ang'o miwinjo ka chandi? Ang'o miwinjo ka chandi? Kaw gimoro sani. Nyasaye osebiro gi teko te. Nyasaye osebiro gi gik moko duto. Bed ani gi yie, bed ani gi yie. Ikaw kawuono. Oseywak gi kinda. Kawuono ikaw. Oseyanyi gi kinda. Kawuono ikaw. Oseiri gi kinda. Kawuono ikaw. Apako Nyasaye no. To kodok e gate kinyne, koro bedo e gate oko kaka ji ng'eye. Watchman owuok oko. Chako neno, chako neno. To en ema watchman osieme e kind ji ni ero bine. To kobiro to watchman omako lwete to tere iye. Kaka nodhi iye no, e kaka nondiki tich manotiyo moritaya. Gima temo wacho. Kara yie kelo gima onge mabedie, gimoro ma winjane wach moro manyap no, wach manyap ma ng'ano otiyo gono ni Muma wacho ni kamoro amora ma wanyono mano osemiwa, mano karwa. Koro nonyono anyona e, e compound mar joka East African Industries ni to mano nomiyo odhi adhiya kodhi timo neno noyudo tich. Tich ne pok oyudo to odhi otimo neno noyudo tich. Adieri noyudo moritaya. Apenji, be in gi yie moro madwa golo gimoro kama ne oponde? Nikech Nyasaye wuoyo kod Ruoth Kuros. Okoni Kuros, asemako badi ma korachwich kendo aseyawo dhoudi duto manie nyimi, onge mane odong' kata kolor. Bende abiro nyisi kama okane mwandu e mudho, kama opondo, mondo amiyi mwandugo, mondo eka ing'e ni kare an Nyasaye. Ere ng'ama dwaro ni Nyasaye mak lwete otere kama nyoko par? Ere ng'ama dwaro tich kanyo? Adware ng'ama dwaro tich obi mondo Nyasache omiye tich. Iwinjo ka brother cha en odonjo adonja e kambi mar jo East African, East Africa Industries to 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 dhi otimo neno yudo tich to ok oyudo. Watchman oriembe, ok oyudo ng'ama oneno be onge. En bora nodonjo e kambi. Yaani onge gima otimo, en onyono kambi. To kiny koduogo to oyudo mana tich mondike permanent. Motiyo nyaka retire. Apenji, apenji, yieni chalo nade, yieni chalo nade, yieni chalo nade, yieni chalo nade. Jalcho nyona nyona kambi to yudo tich. Iti dwaro ang'o? Ang'o midwaro e nyim Nyasaye? Mor gi jaduong' Ombewa ma Kangode. Jal mane jajuok iroga to kodhi ka chokruok oduogo to inyise, "Ei baba kawuono jajuok noirowa." To koni waweya, Nyasaye biro tiyo. Koro chieng' moro Ombewa Kangode odhi e lamo. To jajuok cha oduogo mondo ir jaode Maroda. Awuoyo kuom yie manyalo timo gima onge mabedie. To ang' ka jajuok obiro to baba nie lamo oonge dalane ka. To jajuok neno ma kombe okawo boka. Chwade to en duk. Noringo ma piny orune kapod oringo Mbewa lawe. To Mbewa to onge, wuod Ngode nie lamo. Nitiere gimoro miluongo ni yie manyalo miyo nyaka jasiki ring koneni nikech in gi yie mikoni ok ochako ira kendo, ok ochako timna mahundu, ok ochako maya giga, ok ochak omaya lopa. In gi yie minyono kanyo ikoni kakara. Ma ng'ani noringo duk ma piny orune oko ka en duk. Jaduong' to onge, jaduong' nie lamo. To kane oduogo to obiro ir chi jaduong' openje ni kimiya jatich Nyasaye, jatich Nyasaye onge. Nodhi e lamo ni wuonda. Macha kumbe ok ngode nochwada naringo duk ma piny oru. Iwuonda miya jatich Nyasaye dwa kwaye ng'wono ok achak aduog dala. Winji nitiere yie manyalo chwado jachuok, nitiere yie manyalo chwado jasiki, nitiere yie manyalo pudho gik maricho maduogni gik mabeyo. Winji nitiere yie ma kinyono kamoro to inyono kanyo to koni bas kakara. Wechandri gi weche mang'eny, wechandri gi yalo bura kanyo kari. Amiyo nying Osana duong'. Amiyo nying Rabino duong'. Apuoyo nying Musiko. Jaduong' Ombewa Kangode nowachonwa ni nodhier kabisa to nojang'wech kaeto koware to owe ng'wech noringo ne sirikal. Koro kowe ng'wech ochako bet modhier. To e dhier ne ni kaka nonyombi onge nikech odhier to ware sawa sawa. Owuok kuom yie. To chieng' moro lamo Nyasaye. To e lambe ka odwa ni Nyasaye otimne ng'wono oyud pesa mondo onyombo. To ang' Nyasaye oting'o mbewa mbewa nie Kenya ka to oting'o suche dende te suche te te ni Kenya ka Nyasaye mo okawo copyright mar ombewa tero Amerika. Koro msungu moro kowuok rudho lake e sink sink nigi kiyo to kong'iyore e kiyo to neno mbewa ka ngode ka nie kiyo kanyo. Nyasaye oting'e oting'e tere Amerika tere ne Kenya ka. To ng'ano obwok to go okaw kaka wasonge joma riek to kaw to go picha. To Nyasaye wacho ni jalno mane kiyo mar sink no jalno nie piny Afrika to dhier odwa nyombo. Or pesa odhi onyombo. To ng'ani go picha ni to oro ne TL Osborne ma mzungu mane tho. To wacho ne ni ng'ani be Afrika to akia kama oaye. To ka jadu TL obiro gine Kenya ka to yudi kuma Ombewa Kangodi nitie. To wachni ne ochuno ma mzungu nooro pesa mondo Ombewa Kangodi onyombo. Mombewa nonyombo mowacho ni pesa neno nonyombo ne joyalo 13. Entie gi chiege gi nyithinde sani. Roda nitie gi kothe. Nitiere yie ma goli Kenya ka, yie goli Kenya ka, yie teri tero Amerka. Nyasaye goli kuro gi jogo to kelo ni pesa. Nikech awachni Nyasachwa nigi ji momew ma gima gitim gi pesa ema onge. Nyasaye riti. Nyasaye nigi jomoko mok dwar nyithindo to tong' nie igi. Nyasaye riti mondo ikaw tong' ma igi go odonj e iyi. Gin gi tije madongo dongo to ok gidwar. Nyasaye riti mondo ikaw tijego idhi iti. Gin gi udi mabeyo. Nyasaye riti mondo ikaw udigo obed magi. In ema Nyasaye riti. Jehova riti. Ang'o midwaro sani? Winj ane, gi skuma dhi donj kuom Nyasaye. Donjwa sani, ok podi pok idonjo. Ariti mondo idonji. Roho Maler kona ni podi. Donj ane ir Nyasaye sani mondo Nyasaye omiyi gima idwaro. Donjwa. Donji. An Nyasaye nomako na jajuok gi sipak mochung' ma piny rumo ayudo. Yie. An Nyasaye nomako ne jakuo kosekwelo moting'o gi lwete kama. Koro kwang' akwang'a okier akiera. Koth bende Nyasaye notimo na ng'wono, koth bende ochwe. Awuoyo kuom yie manyalo timo hono. Ere dichuo moro ma piny osebago, ma piny orundo, ma kuong' mar anyuola oluwo tir. Chalo yor somorno. Biro gi teko mang'eny mar Jehova Rafa. Biro gi teko mang'eny mar Yesu Kristo ma wuod Nyasaye achiel jal manowal. Kendo kiwinjo wach mawacho ni to okang' nidok kaka nibiro. Awuoyo kuom yie. Yie machalo kelo gima onge mondo obedie. Yie. Yie mano chier adier joma otho ngima. Yie mano chango iya korachwich ka jachien oto. Ang'o miwinjo kidwaro sani? Jakobo wacho ni ka inibedi koda miduoga to namiyi achiel kuom apar mag gik machoko. Gik misemiya migwedhago achiel kuom apar gin amiyi. Ang'o midwa miyo Nyasaye sani? Nikech nitiere gima idwaro ir Nyasaye. Ang'o midwa miyo Nyasaye sani? Wil gi Nyasaye sani e chandruogino. An kachiel jachien dwa nega to nawilo gi Nyasaye. Akon ruoth ok atho ka japiny. Nasingore chiwo mar giko higa, achulo mondi. Donge nachier angima nyaka sani. Koro nitiere gik minyalo wil gi Nyasaye kitimo ne Nyasaye misango, kigolo achiel kuom apar. Winja. Jakobo koni, ai, Nyasaye serita. Gimoro amora ma in imiya, abiro duogo go. Amiyi achiel kuom apar mag gigo. Nitiere achiel kuom apar manyalo yawo wang' muofu. Nitie achiel kuom apar manyalo kelo ber. Nitie achiel kuom apar manyalo kelo tich. Nitie achiel kuom apar makelo nyaka nyithindo to kelo nyaka dala mane onge. Apako nying Nyasaye maduong'. Ang'o miwinjo kidwaro e nyim Nyasaye sani? Wadwa lame. Wamiyo nyingi duong' Nyasaye maratego marambi marahuma. Kuom remo mane ochwer e musalaba Kalvari. Wachiwore lweti sani kakelo ni lwet jachwech. Jakobo wuoyo kodi Nyasaye. Mokoni gimoro amora mimiye koduogo. To nogolni achiel kuom apar. Dhako ne ni ka chandruok orome. Osegolo achiel kuom apar. E kendo ma ok adiera. E kendo ma maye mwandune. Ochiwo to gima nyiso nochiwo onge. Dichuo ne osegolo nyaka dhok e kul. Gima nyiso nogolo onge. Iwinjo Nyasaye? Mijali pacho elre. Otimni misango e kendo mowinjore. Sama Manoa notimoni misango e kendo mowinjore ne imiye nyathi. Apuoyo nyingi mosiko. Apuoyo nyingi mosiko. Ichange, itimne ono, iriene badi. Nyingi mondo oyud duong'. E nying Yesu Kristo ja Nazareth. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa mawuok e piny Karachuonyo Kauma School Kandiege. An jal ma Yesu Kristo nowaro nyara Sembo Kanyikela modak Ndhiwa Rengenye School. An nyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Oh, oh, mama na be ando nindo ma nyamin Odhiambo Odalo. Winji, awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Arwaki. Wan gi kanisa kuonde mopogore opogore opogore opogore. Bi, ibiro kawo nambana kanyo, wabiro tudore. Nyasaye mondo ogwedhi ka warado kendo. Awinjo e chunya ni Nyasacha osetimo e nying Yesu ja Nazareth.